Jatend duond bura mar Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka gikone to golo duonde ewi weche manyiche nowachi kod jatend piny William Ruto chieng' tich ang'wen ma jumani e kinde manoloso kod jofwambo e kajot mare ewi bedo piny Kenya mar poro wach mar dongruok mar Kenya. Kalonzo wacho ni kinde mar bedo piny kaka oganda ewi dongruok no oserumo kendo oganda biro loso dwe mar 8 e kinde ma ibiro goyo ombulu. Jatelo nero nomedo ni paro mar lek mar 2030 ok en gir ng'at achiel kendo ok odwa thuolo machuok mar chopo kare. Olero ni gibiro tiyo matek mar neno ni ombulu ogo e yo makare kendo oganda oyudo ratiro margi kaka owinjore. Therefore, it appears to me that that national conversation William Ruto is talking about is out of step. Kenyans want to have conversation with William Ruto on the ballot box in August next year. And we have been talking about Vision 2030 that President Kibaki and us enunciated. To develop that national vision, my fellow citizens, you really need proper consultation, not one man's vision. There's no time for national conversation. We had that national dialogue, but the next dialogue must surely be driven by the people themselves exercising their constitutional right to vote, and vote in a manner that will not end in miscarriage of justice by way of having the wrong winner being announced as a winner.